kanda Ruto wantiere koda gini romo ng'ere kaka broad based. Erokamano ahinya. Sani Homa Bay aparo ni ng'enyne jotelo mantiere gi bat mamalo, seniors officials mang'eny wuok Homa Bay. Kineno Dr. Raymond Omolo, magi ng'eni jok motelo ne security e piny, koro ng'enyne nyaka gibed sanitized, nyaka ng'i kuonde ma giaye ni chal nade. And kwa compare gi the time of Uhuru, okine ka sani endi kwa compare kata the strength between Nyong'o gi Gladys Wanga. Gladys Wanga en ng'ama push, kinyalo neno en she's a go-getter. O temo mondo push mondo jogene or live a better life in the coming years. Than in as much as Wanga is doing better than Nyong'o, doesn't mean ni Nyong'o linga. But aparo ni sirkal en gi decide ni gitiyo gi ng'ama o show interest ni dwaro ni mondo konye. Yeah. Makoro Gavanas mamoko gi samoro neno ni samoro ok ginyis ni gidwaro dongruok koso tin nang'. Ok ni ginyis ni gidwaro dongruok. Aparo ni en mana kakibet gi jatendi. Yeah. Erokamano ahinya. Nyocha ni kibed alinga to ok iyud ber. Kibed alinga to kali odhi kumachielo. Erokamano ahinya. Hakendi Robert neno gi wang' mane? Erokamano ahinya. Gladys Wanga